Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ogolo chik ne komiti ma opogore od bura mondo mi orango ote jatend piny Kenya William Ruto wi paro mar kelo lokruok ne moko kuom chike ma pachoka. E ote ne od bura, spika no ogolo chik ne komiti adek kamoting'o mano mar ratiro kod chike jailak e kind mamoko, ka ting' duto mag timo lokruok ne pend chik go koro dong' e lwet komiti go. Wycliffe oko mioler. Kaka yorno mar duoko ote jatend piny Kenya William Ruto ewi timo lokruok ne moko kuom pend chike ma pachoka, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula gikone to ne ogolo chik ne kamati mag od bura mondo orang ote jatend piny Kenya no. E ote mare ne jod bura, Wetangula omiyo kamati ma ochung' ne ratiro kod chike ma idendo kaka jailak mondo orang paro mar dwaro loko katiba kendo chuoga pis mar jatend kweth makwedo kata keto sirkal tesre. Bende odwaro mondo komiti no orang paro maloso ewi chik mar neno ni kwano koyombore malach e kind wakeini kod joma chuo e lemo mag telo, mano ma idendo kaka two-third gender rule. Jatend Kenya William Ruto siro dwaro mar siro aguch omenda mar CDF e katiba to kod keto agulu ne od bura mar Senate mar konyo e tayo chenro mar menyo kaka sirkal tiyo. Agulu mar jiwo dongruok mar mine bende. Ewi mano, spika Wetangula bende ogolo chik ne komiti ma kanyakla manywando jod bura mamalo kod mago mag Senate ma otisi kaka ad hoc committee mondo omeny wach keto chike mag agulu go e katiba kokalo e od bura. Dwaro mar jatend Kenya William Ruto mar jiwo chike mag od bura mondo omed od bura teko mar menyo kaka sirkal maduong' tiyo, spika Wetangula okoni komiti marango kaka chike od bura tiyo mondo omiyo non chenro ma kamano. E ote mare ne spika mag od bura tarik 9 dweni, jatend piny William Ruto nyocha ochwalo ote ka ojiwo lokruok ne moko kuom pend chike mathurka, okang' makata kamano kwede gi ogai mar Azimio Raila Odinga. Raila wacho ni ting' mar loko katiba ok owinjore obed mar jatend piny, ka wacho ni lokruok mar katiba winjore tim kokalo e lwet jopiny kendo winjore chwal ajenda ma kamano gi jopiny. Bende olero ni lokruok mar katiba nyaka bed mano mamenyo lokruok manyalo kelo dongruok e ngima jopiny. Raila bende penjore gimomiyo sani Ruto temo kelo lokruok moriwo koda ka gigo mane nitie paro mar chik mar BBI ma kindeno en owuon ne okwedo. E twak mare kanyo limo kaunti ma Nyandarua, jatend piny William Ruto korka kore osiro okang' mar dwaro ni tim lokruok ne chike, ka achiel kuom mano ma osiro en dwaro ni chuogi apisi mar jatend kweth ma keto sirkal tesre. Our friends in the opposition, we have no quarrel with them doing whatever it is that they are doing as an opposition to keep their oversight role. All we are asking them is that we must do this in an environment of peace and being patriots so that we can do that which is good for the people of Kenya. Wenge duto koro biro menyo od bura mamalo kaka mati mag od bura biro bedo gi ting' mapek ewi chenro mar loko chikego, chenro ma pod medo nyuolo paro ma opogore e pachoka. Wycliffe oko, Ramogi TV.